Kanyo inyalo nyisowa ni to wach chal nade, jotelo mopogore opogore wacho nang'o e wi twak ma jatend piny. Erokamano Milton. Wan e alwora mar od bura kama kanyalo ng'iyo wenge jo od bura, jo od bura mor, jo od bura il. Akia ni jatend piny owacho negi ang'o. We achaka achaka maonge lewo. An kod jaod bura ma Lang'ata, Felix Oduor Jalas. Idhi nade? Adhi maber. An be an kare. Koro aneno ang'o momiyo imor kamae nikech imor sana. Ang'o momori ewi twak ma jatend piny? Aneno ka pingo Ruto dhi bet matek ahinya mbele ka. Kendo jok manyocha pinge kapo ni programs mowachogo osechako. Maduong' mogik, ne wang'eyo ni ndara modhi launch next week ni wuok Mau Summit, ni wuok Rironi nyaka Mau Summit. Koro ing'e nogo kona, odonjo Kericho nyaka Kisumu. To maduong' mogik, SGR koro next week, in 2 months next year, koro wuok Nairobi ka kochimo wi nam nyaka Kisumu nyaka Malaba. Koro an ang'amo nabed mamor, ang'amo nabed osino kimor. Ing'e ni nyalo bedo mamor, mheshimiwa, nikech iwacho ni wacho kod timo gin gik moko ariyo mopogore. Donge seche moko kik wamor ahinya nyaka wane ka gigo ochakre, nikech mae Kenya, wadak e Kenya to wang'e ka gimotimore ga e Kenya. Nikech in idak e Kenya ma Ruto ok tiye. Eh? E gimomiyo pod in gi paro moro mar wacho opogre gi timo. Ruto wacho to timo. Kona gimoro achiel ma Ruto nowacho mapok otimre hawo. Kose thuru kanye e gweng' kae? Thuru kanye, babana, thuru kanye? Thurwa Siaya nosingnwa ni jodak ma Siaya ni pur mar pamba idhi bugo iye mondo jopiny oyud nweng'o maber. Iparo ni en ang'o ma nyaka jatend piny tim mar neno ni gik mowachogi ochopo kare moko duoko ne gin weche miwacho awacha? Of course, yes, sani koro nyaka ketgi e budget gik mineno wachogo. To nitie mang'eny ma tayari noseket e budget. Kapo ni ing'iyo maber, stadium ma Siaya dong' dhi mbele, affordable housing ma Siaya ka dong' dhi mbele. Aeto, barabara ma koro mamiya koro abet mamor mogik en ma koro baro e dier Siaya wuon wuon iluongo ni Kisumu Busia Road makalo dala Dudi e gweng'a kanyo dhi bet mayot kendo mamit ahinya. Kawuono waonge weche mang'eny. Koro wang'i kendo wang'i kaka jatelo osechako tich. Kendo wan waonge wach moro ma kendo wadwa medo e, mopogre gi tutam. Seche moko bok ber kata ka en tutam. Kaka dhi maber ni wanuoya anuoya jatelo dok. Penjo ma maduong' en ni pesa gi pesa madhi loso chenro madongo dongo gi wuok kanye, dhi wuok kanye? Of course, yes, nitie budget mar Kenya gi taxes. Of course, onge ohala moro ma sirikal ok tim ohala mopogre gi taxes. Koro kanyo ero dhano chulo osuru. Nyocha ineno kata nyoro ne nitie the taxpayers dinner mane we are talking about almost 2 trillion mar gine mar taxes mosekaw. Bwana, idak kanye e town kae? Ng'ani odaga kanye? Seche ma Jalas penjo kama dakie, an nyaka penj penjo mar erokamano ya Jalas. Kom dwondgi ni tutam.